Jodak e alwora ma Engos e apaya maduong' ma Mariarianda kochomo Lolgorian ong'anyo kaluwore kod kethruok mar apaya mariwo kadak mar le mar Mara to galwora mar Lolgorian. Kuom ndalo abicha, jolimbe matiyo kod ndarano ochuno mondo mi oti kod apaya machielo kendo chunogi mondo gichul omenda kuom tiyo kod puoth ji mondo mi gichop Mara. Jodak ywak ne jotelo ma giwacho ni gisebedo ka miyogi singo maonge lokruok moro amora kaka Joyce Oloo leronwa. Nyaka sani, ma e chal mar apaya maya Mariarianda kochomo Lolgorian. Kuom ndalo abich mosekalo, jodak man gi ich wang' e alwora mar Engos noloro apayano kendo ng'anyo kuom chal marach mar apayano. Pichagi mag ranyisi jumani nyiso jodak ma kono koloko dier apayano kar madho chae, kendo e bath jodak go nitiere jolimbe matiyo kod apayano makoro yudore kind Nakuru kod Asumbi. Ka bende dhugruok mag nyamburko mag jolimbego ka nyiso chandruok magikaloe kaka jogo matiyo kod apayano. Hapa ni maji tu, hata Lolgorian watu hapa naenda, watu yote inahangaika karibu barabara, na sisi ndio tunajunga wageni hapa, wasuku anakuja kutoka mahali anatoka, lakini hakuna mahali inapita. Hii barabara miaka yote inakaa tu ikiwa mbaya. Hiyo barabara tunahitaji Kenza na president na mbunge ambao wanahusika. Tunaomba tafadhali, tumewapatia 2 weeks, hiyo barabara itakuwa imemalizika kutoka Lolgorian hadi Mariarianda. Kata kamano, jodak ywak ni gikoso chenro mopogore opogore kaluwore kod chal mar apaya makoro oseketo wuotho bedo matek. Kila ambacho mimi nataka niwaambie viongozi, kama mliamua kuwa vichaka za Transmana South ikuwe maternity ya wamama wajifungue, mtuambie, kwa sababu wao wanajifungua kwa kando za barabara. Ni ukweli kabisa. Hii barabara yetu imeharibika sana. Wamama tunaanguka ndani ya matope, unaamuka unashinda kitu utafanya. Tunataka haki yetu na sisi tusonge mbele. Ka ywak machal kod mano bende wuok kuom jogo manigi geno kuom jolimbe alwora mar Lolgorian ka giwacho ni kethruok mar apayano nyalo miyo jolimbe dar kendo limo piny libamba ma Tanzania gino mabiro ketho chal mar ngima margi. Kwa sababu kuna mapato mingi kutoka Masai Mara. Kwa hivyo tunahitaji viongozi, tunayo viongozi kama Sunguli, viongozi kama Leseme, sisi tunasema one term. Joyce Oloo, Ramogi TV.